TV. Riwruok mar Kenya Red Cross okwayo oganda jo Kenya mondo bed kod horuok e kinde ma kwan oganda mamedo yudo midhiero mar oula medore pacho ka gitemo chwalo kony ne oganda ma midhiero go omonjo. Piny owacho bende omedo singo sinani margi mar kedo gi midhiero mar kodh El Nino masani osekelo tho mar jo Kenya 160 ka ji mathoth bende oseringo miechgi. Jafwambo marwa Lydia Okeyo miyowa ler mar wachni. Kinde ma koth mapek pod medo chwe pacho kaka oganda moko ywago onge mar kony mosechopo negi. Riwruok machwalo kony kod resruok ne oganda Kenya Red Cross bende koro jiwo jopiny mondo mi obed kod horuok kendo kik girit midhiero jukgi. Riwruogno yie ni en adieri ni osigo osebedo negi mapek kata ne gin mar reso kwan man malo mar ji ma oula okelonegi midhiero. Red Cross hatujawaona hapa ground, ama nyinyi mmeona Red Cross? Hatuwatambui na hatuwajui. Umesikia hata hilo ni jina tu la Red Cross ambalo tulelewa. Umesikia hata wananchi wenyewe wanasema mwago mos ne jovoi nikech report nosechopo mag voi but ne pod getin. Sani kanyoro around sa 11 okinyi ni rates mag koth manochwe voi nobedo very high. Makata sani presentation mane watimo voi emanigi one of the camps manobedo increase the situation rach kono sani, and of course kagi makamano timre then yudoka direction mar migepete koro chak lokre ng'iyo voi. Koth mapek no osekelo tho mar ji mar 160 ka piny owacho osingo medo keto maine kedo gi midhiero go ka kwanno e chichne kidek medore ahinya te kinde ma koth mapek medo chwe thurka. Regrettably, 6 fatalities have been reported in the last 24 hours. That is 1 adult in Kilifi, 3 adults in Taita Taveta, 1 adult in Narok, and 1 adult in Homa Bay counties. This has raised the toll to 160 deaths of fellow Kenyans. Nyakesechegi, oganda moheo nus milion osedar kendo wuok e miechgi bang' oula mapek monjo gi kinde ma Kenya Red Cross wacho ni gitemo duto ma ginyalo mar chwalo kony ne oganda. Yudo ka wan gi ji 105,824 manendo household mobedo displaced. You translate to Korodano individual level. Tiro 'Ntie jok ma pi nodino negi kuonde mopogore opogore nikech Lydia sani king'iyo tiyudo ka pi ogik nyaka wi tetni moumo nyaka wi ot mangima. King'iyo picha tineno ka gate maneno gimalo kama. Koro jogi endi gidhi gidho wi tade ma gibet giwe. Maybe for 3 days kata 1 week onge ng'ama osechopo negi kanyendo. E kinde ma koth mapek medo chwe thoth gwenge ma pacho ka riwruok mar Kenya Red Cross kwa oganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok e kinde ma gitemo duto ma ginyalo mar chope konde duto ma pacho ka mar chiwo kony mowinjore ne oganda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ringre ji 4 manyo wito ngimagi bang' yamo mapek tumo